Sijana winjo kiwacho ni Oganda wuogo kata kamano nitie sama twak makamagi dhi mbele. Iyudo ka nitie moko Oganda jo Kenya mabende oketre ni gintiere e duond buche mag siasa mabende nitiere piny owacho. Seche moko giwacho ni wami jatend piny Kenya thuolo kata sirikal thuolo mondo mi obi olos piny Kenya. Kaeto bende gihero kawo pinje mamoko gipimo gi piny Kenya ni gintiere gosuru mamalo. Iparo ni waketo siasa e mbele moloyo ng'iyo hali mar Oganda jo Kenya. Chris. Siasa hapa no is our problem. Joma compare Kenya kod pinje maoko, kinyalo kawo example Sweden, or kinyalo kawo example Canada. Kichulo suru mamalo, to wach somo ma nyathi somo nyaka kama dichope. Pi mimodho imodho pi man kare. Ndara miluwo iluwo ndara man kare. So in podi ichulo gigi to ndara onge michopo kama idhiye school podi nyaka ichul school fee pocket ni. Pi mimodho en pi mochido ma nyaka ichwak seche moko. Koro gigi duto iwaduogo gini double taxation. Nikech oso taxi so gin triple taxation. Nikech taxi kachan government oromo offer service to service no koro onge. Kichiro ga kinde mang'eny sama wawuoye public hostel ng'eny ji man pesa matin ok gidhiye. Gidhi private nikech onge doctors public hostel. Onge yath public hostel. So to suru to sok kaw. Koro wan gi shida nikech kwa nyalo rango, kwa nyalo luwo ling'any usuruwa yakobro ng'eyo no one overtax to wabedo tax to onge representation, wabedo tax to onge gima loko ngimawa. Nyakwa correct gimoro kamar World Bank and IMF matemo wondo wano privatization. Nyakwa privatize all our sector, public sector. Yakwa nyalo konyare. Privatization po konyo jinga modhier. Privatization konyo mananga momeu, mangi pesa, mangi change. Kiyudo chien kama noae in 1985, nentigili one structural adjustment program. Mane World Bank and kod IMF ne temo drive Kenya. Ne giwacho no retire uru civil servant. Ne gibido giluwo golden handshake. Ma imiyo ji before their time. Iyudo ka IMF owacho World Bank mondo continue the loan, kikindik more teachers. Mondo continue the loan, kikindik doctors. Koro iyudo ka gini nugo impact on our budget and our taxation. Koro mane mwatemo wacho no our tax pod obedo driven colonizers wa mane colonize wa igni mokalo pod gi determine kaka wachoko suru nikech gi interest in our public sector mondo wagol jotich mondo bed privatized mondo gi control. So nyaka wabed nyaka som book ma Jaramogi mawacho notie to ohuru ne wayudo independence but waonge sovereignty mar Kenya as a nation. Chris nyisoni madiponi nyisoni piny Kenya kata tend piny Kenya thoro winjo weche moya oko moloyo ng'iyo maslahi mar Oganda jo Kenya. Chris. Exactly. You know, everything mitimo watemo impress World Bank, watemo impress IMF to okwarang into one jopiny nkanye. Jopiny are not at the center of our budget. And you know katiba wano wacha maber under Article 203 1A mawacho no the interest man nation nyaka be defined. And I don't wacho no interest ma Kenya okay interest ma UDA. Nyaka differentiate no Kenya is bigger than UDA and interest ma jo Kenya is bigger than President Ruto. But interest ma Kenya and beyond one party. Koro nyaka rang nto interest ma Kenya enango. Nyaka bed gi dialogue. Nto ere kaka do define our collective national interest. Makubed served by one political divide. Kwa chopo kanyo, tuwabo realize no, kwa choko suru, to the first charge, Marosuru,
and to finance our national interest. Second charge, ema di bedi debt chulo gowi. Inge maber no kata kin go mangato. Tingu pesa moro yudo. Ntindi kibirindo kech. Kapok ichulo gowi mana ka ntindi iso kilo nyoro gi matin gi chamo modong ichulo gowi matin. Onge gima dwachi ni kao pesa te ichulo go gowi to ntindi indo kech. Koro nyakwa balance interest man nation. No, interest man nation and socio-economic right. Give right will define under Article 43. Wadi kacha wa finance gi, then warango suru, wakete suru, iyo moro, mo suru, ok kill the economy. Tax onego bed progressive, okonego bed no retrogressive, momi ohala kudongre, onego hala. Sama tax onego hala mege jo piny, to ngiso ni jo matin bro survive, to jo survive matin gi nyaka gichulo suru mamalo. To ka ji ng'eng machulo suru broaden tax base, to gichulo matin to is sustainable, nyalo tero piny kamoro to service delivery be nyalo bedo effective. Erokamano Chris, wach mogik